auchiel pacho ka gin mago ma midhiero mar tho mag nyithindo ng'enye mokalo. Kaluwore kod ma migawo mar thieth no chiko duol makeo yedhe pacho ka KEMSA mondo ochwal yedhe mapiyo ne counties makale midhiero mag thoe mag nyithindo kod mine mapek. Magi timore kinde moyangore ni nyithindo maromo 90 kod mine ma ok tin 15 wito ngimagi pile ka pile e pacho ka gwenge makalo e midhiero mapek ahinya gin gwengego mongoro. The maternal newborn deaths, our mortality rate in our country is unacceptable. It's unacceptable. And it is being now led by the president himself, not me and not by the Council of Governors. And the DG has formed a team working with the Council of Governors. We have identified 26 high burden counties. Now I'm going to send another letter to KEMSA today, telling KEMSA that you can deny the counties any other commodity, but not those ones. Duol mar IEBC kod riwruoge mag oganda e kaunti ya Bungoma onyiso jopiny mondo owuog oko mande kore kaka jolut ombulu